dongere lunga ni aggregated data. En data momakore majumla majumla madhi mbele ok matindo tine kanyo. Jolony wacho ni nitiere kaka inyalo en mana data kaka kori neno idhi go kura tiwacho ni ng'ane oyudo kura makama ok dhi wacho ni olugo gocho ne ng'ama kama ok inyal ng'eyo. Lakini nitiere joma wacho jolony moko wacho ni nitiere kaka inyalo timne de-anonymization mano kizungu maduong' lakini inyalo ng'iye inyalo loke machak ng'iyo ni mae gima Trevor en jaigni marom kama mae namba mare mae kama nothiedhi mago joma temo tero gine yo matut. Koro ineno nyinyo mwadhi miyo jini ok en ni koro ging'iye ni thiedhi kacha to ging'iyo kaka itime. En gima wan ema nyaka wa download to wamiyogi. Emomiyo kacha wandiko ni provide ok wandiko ni access. Ing'e ni access opogre gi provide. Provide tiende ni an ema kawe tanyisi ni by the way magi jok mana tiyogo e dwe mokadho mamiyi no en ok ni duogo ng'iyo kendo chien kode ok en ni koro ni in gangochi moro kamoro mopondo ming'iyogo gima timo ok en kamano. To kare gin giyudo ang'o ma giyude gini? Koro penjo ka ni joloka ok nyal timo gimoro mar ohala mar lamo. Mano mana chich mar jo Kenya. Ineno joloka gin osiepe jo Kenya e yore mang'eny. Joloka gero nwa kata na airport Manda Bay Kilifi ang'o ma giyude. Joloka osetimo nwa gik mang'eny. Jo military wasani ginyiewo negi mtokni. Koro mar health ni ok gima duong'e malich ma gisetimo. To jogi gin jok mang'iyo gik mang'eny to osiepe gisebet kodwa to Kenya en osiep gi matut nikech Kenya konyo gi ng'iyo gik mang'eny Afrika kae. Koro yudo ka nitie gik moko ma bende giyudo ma gine gik ma beyo negi. Tiyudo ka wan bende priority wa ema beronwa. Koro mar ariyo en ni ing'e ni sani Amerika bende nyocha temo wuok e ot maduong' ma waluongo ni WHO cha. To WHO ing'e ni ema sani nyocha collect data te. Koro data te ma kata ji wacho ni nyocha ok washare data gi te washare gi WHO nikech yudo ka polio ni piny moro amora to nyaka share gi WHO. Ka in gi tuo moro amora mar Ebola kata mana joma wamiyo kute mag yath mar kute mag ayaki nyaka wami WHO. Emomiyo yudo ka WHO nyocha wacho ni Kenya doctor patient ratio chal kama yani king'iyo dakteche to king'iyo gi lakteche to king'iyo gi jopinyu ne gi calculate mana kalure gi gik ma wamiyogi. Koro yudo ka jogi nikech koro giwuok e ot maduong' ni gin be gidwa ni gitim gino kendgi. Mane gima duong' ne gie moloyo. Mane gima duong' ne gie moloyo mondo gin be gibed niya nikech koro ok gidhi ng'iyo mar WHO cha gin be gibed gima ging'iyo. To onge wach nikech gigi already wasebet kwa miyo WHO. Already wamiyo ga WHO pile kata mna kawuono ka nitie dhako monyuol to shida moro yude especially ma bende samoro wawito nyaka wami WHO. Kendo mano ni e chik. Koro gigi wamiyo ga WHO te. Koro gik mwadhi miyo WHO gi in fact matin ne mwadhi miyo Amerika. Maonge wach moro ni ng'ato nego bed gi luoro ni nyinge kata idhi som kamoro ni en gi tuo mane kata ni koro gigi dhi tigo yo moro marach. To waketo chike nikech kapod ok gitiyo gi data mwamiyogi nyaka gikwawa. To kapod ok gigolo report mora mora ma kata giwacho ni gini nye umiyo wan mondo watigo kama to wadwaro tiyo kode kamae bende nyaka gikwawa. To nyaka watim bende gimwa luongo ni approval. Approval no nyaka tim gi data commissioner ma bende noseng'iyo girwa no mogo etik nikech en ema no yienwa ni gini ber dhiuru mondo usain. Koro nyaka watim bende approval gi Digital Health Agency ma ane ma jatelo mani kanyo report to me mondo wang'i ni gini en gima ber ne Kenya kae.